nikech kanyo ne mulo ngima japiny ahinya nikech ne nyaka to ging'e ni to kanyo to wadhi kanyo kaka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Engineer, lero ni wan gi wang' apaya 1,400 atamalo 70 gin mago manie Lamu all weather, atamalo 30 ema neno ka modong gin mage ma uloso sani. Kum loso ndara ibro yiena vijay modawachi ni ok walosa ndara mana ma poko ketie Lamu to loso ndara oluore also gini to nolose higa mane to ene condition mane. Koro miyo adwa ni mondo ler ne jowinjo kata joma rango wasani ni nitiere projects moko manyiwa tieko achien kacha. Wanyalo paro joma Nyanza region Ahero, Kisii, Isibani. Expansion mare no chakore ndalo President Uhuru but orumo ndalo President Ruto. Mo okito nyaka iyudo ka ntie kidhi yo Ugis, iyudo ka there is even dual carriageway. Kidhi Kisii there is an interchange, kendo kichiko nyaka Suneka there is a dual carriageway. Number 2 nitiere interchange ma Ahero gi Kericho. Nentie ndalo mane gichakore magi budho kapoko tim ginade kapoko tieki. Sani ka koro idhi Kisii kiwuok Kisumu to nyaka kada ngowa ewi interchange. Number 3 boma ma Kisumu ka ndara ma wuok Kisumu Boys kadhi nyaka Mamboleo kikadho kama railway nitie kama gari ya moshi kabeja ni yudo ka ne obudho kapoko time nade kapoko tieki. But sani koro wanyalo wacho no timore nade orum. Number 3 of course moro to notieka bit chon but we walk nyal wil mar wacho Mbita Causeway mano bridge ma bende notieki higa mokadho machien. To gi sani sama walose ni nitiere projects kata programs bende madhi mbele e Nyanza maduong' mogik mobedo funded gi pesa mar jopiny ma isolo zuru through the government of Kenya. En ndara mawuok Mamboleo kadhi Miwani, Chemelil nyaka Muhoroni kichopo michaki ichoki go kona michipkanya Kipsitet. En ndara ma iloso opoge kidienje adek. No chakore chiegni 2022 but loso ne osekawo thuolo nikech kaka pesa biro ma ok mang'eny dichien. But then project masani pesa biro kidam nikech pesa mar gero ndara be biro kaluwore gi kaka osono suru kae to poge e migepe mopogre mag tije sirikal. Koro en ndara madhi mbele masani kiwuok Mamboleo kichiko Miwani ibro gere dual carriageway nyaka chiegni ichop ntie university moro ma Great Lakes obro kadho Great Lakes en about 6.5 kae to mbele kidhi kuno to ibro kete single carriageway kae to kia Miwani kendo kidhi nyaka Chemelil bende ntie contractor machielo kendo kia Chemelil kidhi nyaka Kipsitet kikadho Muhoroni bende ntie contractor machielo. To waloso ndara moriere kamano waloso ndara kendo ntiere moko bende matimore nade madonjo e gwenge nikech wang'eyo ni ndara ok onego aya from point A to point B but kata jok modak e bath ndara be onego owinj ang'owa owinj berne. Number 2 kuom projects kata programs madhi mbele sani kidhi Homa Bay as a town or as a county ibro yudo ka ndara mowuok Got Rabuor makadho Homa Bay Paya nyaka kona Kodoyo mi chwe ichop nyaka the new county government headquarters. En program kata project ma is ongoing. Kichaki wuok kanyo endo nitiere program mar sirikal mar expanding the Kabunde airstrip. Koro gimane odino expansion no kata yaro airstrip en ni ndara ne kadho machiegni miyo ndeke madongo ok nyal dhi. Nikech ng'ato biro penjo ni to ere tudruok ma ndara ne go gi Kabunde airstrip? Yes. Oh yeah, sure. Ibro yudo ni Kabunde airstrip runway chuok to mondo mi ne yare kata kete mabor mondo ndeke ma high capacity PA ibro ni ka kumo chopo go chalo gima ene wi gengni olugore piny. Koro kama inyalo bedo expanded go en mana gi yo kachien koma ndege biro goni to kanyo endo ndara ntiere. Koro sani endi wan gi contract ma watimo ni iluongo ni realignment of Homa Bay Kabunde airstrip
man about 5 kilometers. Contractor send me, he is on the ground, nitie mana preliminary procedures manyaka tim mondo tich otimre nade, mondo tich ochakre. To gimogik kuom programs kata projects madhi mbele, ne wamiyo tieko yo ma Masara kadhi nyaka Muhuru. Mano nobedo awarded dwe mar adek, but contractor ne ok nyal dhi mbele nikech achiel kuom jok mane manyo tijno nowinjo, noneno ni ne ok oyude. Koro nikech en ratiche, no oneno kata ng'ade chunye ni mondo dhi e od bura mondo ochako ng'iya ne malong'o ni to gini notimore machal nade. Koro miyo yo ma Masara nyaka Muhuru budget ne nitie, but pok otimre nade, pok ochakre. Koro asemiti yore manyorumo machien ka, kendo achaka mi moko matimre nade, madhi mbele. To ichaki penja kacha ni to ang'o kendo mwachano. Koro aparo ni mondo akaw thuolo ni mondo anyis jowinjona kata joma ng'iyowa ni e thuolo madhi mbele ni, ing'e ni sirikal mar Kenya samoro obedo kod changamoto, yani obedo kod challenge. Nitie pek moko moyudo kuom implementing projects. Nikech adieri kidhi e Kenya mangima, kamora mora midhi ipo yudo ka nitiere dwaro mar mondo oket apaya e yo ma mondo bed all weather. Koro kaluwore kod wafadhili kata development partners, gisemiyowa hope, ka gimiyowa hola mondo ikre kata wachak itimo ikruok mar gero kata loso ndara. Mokwongo kuomgi en ndara mawuok Ahero Junction mabiro nyaka Nyamasaria. Ng'eyo ni nyadi mathoth ji osenindo nyaka e ndara no. Koro en gimoro ma is now of a national interest, mondo ndara no obed duolt. Sama lose kodi ni ndara ma Ahero Junction nyaka Nyamasaria, kendo iwuok Otonglo kidhi nyaka Kisian, already wan gi consultants matimo design magisetiko preliminary ma as we speak gintiere on the ground. Gitimo detailed design. Tok gibichopo Kisian, gibiro chako wuok Kisian nyaka chieng' moro gichop kanye Busia. Nikech en ndara motudowa gi Uganda. To Uganda ing'eyo ni ohala mwago gi Uganda volume ne ni malo molo kata mwagolo China. Nikech ng'eni penjo ma ji penjo sani en ndara mawuok Kisumu Busia no orach adieri, orach. Koro un gi plan mar lose? Wan gi plan mar lose. To mana kaka nyisi ni nitie chenro. Koro nyaka bi ma jorieko ng'iye, ma ng'i ni to ilose machal nade, to biro romo pesa di, mondo joma oyie ma wawalo kuom gi pesa kaka World Bank kata Africa Development Bank, koro ginyalo yie ni jo Kenya owacho ni gidwa loso yorni, to gidwaro pesa marom kama. Nikech kidhi ir hola nyaka iwach ni gira madwa gero ni en pesa maromo kama. Penjari kende tawi thuolo engineer. Mokwongo en to osebedo ka nitie ahinya kuom design mag wang' apaya mamoko. Ang'eyo ni kia Kakamega kibiro Kisumu ka nitiere roundabout moro manyocha oketho. Nikech kanyo ne mitokni ne gore piny ahinya. Gi arita mag joma tiyo gi ndara, ang'o gang'o mathoth ne utimo mondo ne ni arita mag joma tiyo gi ndara obedo makare? Mar ariyo, to osebedo ka nitiere quality mar ndara ma iloso ma Kenha loso gi agencies mamoko, to in this case en Kenha. Miwa confidence moro ka jo Kenya magolo usuru ni value for money nyaka wane e wang' apaya ma uloso. En ratiro mar jopiny mondo ging'i ni to tich mitiyo no bende otiye kare. Mano mokwongo. To mar issue mar safety, road traffic safety mar ndara, adieri yo ma Kisumu kichiko Kakamega ywak osebede mang'eny chutho e roundabout ma Coptic to gi mamalo kichiko Riat. Koro gima timore en ni sama igero ndara, ing'e ni i design titimo implementation. Sama isegere to chako tich. Sama osechako tich, koka makosa moko nyalo timore nade, nyalo chako wuok. But gima watemo timo sani gin gik moko ariyo. Ka jorieko oseng'iyo motimo design moboro, to watimo gimiluongo ni audit, road safety audit of that design. Ma ipenje ni to ma itimo nang'o, to iparo ni be onyalo tiyo mang'owa maber. Mano namba 1. Namba 2, ka osegere
ma nitiere tabu mowuoke to wachako timo ang'o nitiere kata audit ok tim atima sama design kende kata sama osegore audit itimo kata kaka itiyo kode nikech chutho seche moko tabu nyalo wuok kuom design kata kaka ogere tabu bende nyalo wuok kuom kaka joma tiyo gi ndara nikech iyudo ka tudruok mar tiyo gi ndara to gi tiegruok mar drivers otimore nade opogre koro watemo mondo watudre gi migawo mochung' ne yor mar safety mar ndara NTSA mondo wang'e ni to training mar joma tiyo gi ndara chalo nade ma namba 2 namba 3 wang'iyo also niya ing'eni kata condition mar geche ma watiyo gogi samoro ngima odhi matek ma wuon gari kar mondo tere kata mondo change brake yudo ko wacho niya dhiya mano abro timo ang'o abro duogo to kare sama otamore change brake mogikni it only required a stroke mondo timre nade mondo okethre koro en gima wanyalo wacho ni sama safety concern owuok we take the blame kendo ok wabi tamore but koro auditors gi police emsema kweli mabro ng'iyo ni to tabu kata to ni kar kanye an gi wache wa ndara makiwuok Rongo kidhi Ikalawendo nitiere rails moko muja kedo genga ndara kama ora okaloe yes jakawuono pok oketie nang'o mabede chandu kaka Kenha specifically inyalo wacho kidonjo Awendo town nitie kaka kanyo beto yaore to ineno pikoni tineno pikoni gini be chandu kaka Kenha to temiango samoro ng'eni kaka jalony mar tich mar ndara kuom higni mang'eny VJ anyalo mi adieri matimre samoro inyalo yudo ni gengli moketo e bath ndara gin chuma tiyudo ka jo ohala mar scrap metal bende ni kod aro nyalo wacho ni miluma mar chutho gik mwatiyogo ang'owa e ndara kaka road signs to gi guardrails nitiere kuonde mwasetimo mwago picha kwaketo guardrails kata waketo road sign kiduogo ki the next day walgite tiyudo ko walete maler makata initimori nade giwacho mana ni mana jowe mawalogi nikech Odianga Buko onge gi lony mar walo gigo Medusa gino mondo wale odwaro a serious establishment nikech nitie chieng' moro mwaketo e TV kata e wang' jowi ibiro yudo ni jibiro kanyo nyaka gi welding machines matimo serious cutting in fact nitiere kaka ne wan gi daraja makupa causeway yes wano kwari dhano ringo maluku kare piny kuto osetimre nade osedadi machieng' manofwenye ofwenye mana kodong' matin to kata mtoka mathis kokadho to timore nade lwar koro en a collaborative effort mondo jopiny bende obed jorita mag gik moket ang'owa e bath ndara nikech gigo gikonyo ngimawa waduto mana kaka kiwacho niya ka ok oketi gino to kata in kikadho kanyo kata ibed jalony ma driver tiwinjo mana ka wiyi timore nade wiyi juol erokamano ahinya injinia obro